Ndego, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag keto mwandu odayo dho mane en jatend migao mar somo machon Dr. Fred Matiang'i ewi mibadhi moro mar omenda maromo milion 420 manogwenyore kinde chako mbalariany ma Kenyatta University e piny Rwanda kod Tanzania. Matiang'i mane oloso kod komitino kokalo mbui mar Zoom kanie piny mar Amerika nolero ni jakom komitino mene Emmanuel Wangwe ni piny owacho ma Kigali ema ne okawo okang' mar loro mbalariany no kata doko ni piny owacho ma Kenya to ne otemo kar nyalo ne e lombogi mondo gimany yor jiwo mbalariany no mondo dhi nyime. Komitino bende noketo jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu e tago maliet ewi wach mar ni ng'eny mbalariany ma Thurka itayo gi jotelo ma kojolo kuom thuolo mokalo dweche 6. Deputy Director Research. Honorable Minister. And we have now a substantive order. Southeastern University of Kenya, we have feed that one. University of Kavianga, we have done. University of Eldoret, Dedan Kimathi University, Tharaka University, Karatina University, Jaramogi University of Science and Technology, Tom Mboya University, Technical University of Kenya, Pwani University, and Kisii University. Dr. Matiang'i, the committee requests your presence to clarify on the following issues. 1, the rationale behind the decision to close the campuses, considering money had already been spent. 2, the extent of consultation with the university management and other relevant stakeholders before making this decision.